Johera mag Wuora, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Run Ler e piny Kayole. To ka wapok wacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade Ruodha chunya odendi jatend lweny. Erokamano Wuora kuom loso thuolo machal kod ma mar mondo wawuo e kit wecheni kapod thuolo nitie, kapod kinde nitie. Jehova sirwa weche mwadwa wacho e pawni obed magi Ruodh polo kod piny. Roho maler mondo osirwa iumwa igwedhwa isirwa Ruodha to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mar Hosea. Adhi wuoyo kodi e Hosea 8 matindo 7. Adhi wuoyo kodi e muma mar Hosea 8 matindo 7. Adhi wuoyo kuom gimichuoyo kod gimikayo. Kendo ka ng'ato ochopo kinde mag keyo kata chuoyo, to owacho ne jodalane ni wuoguru mondo wadhi wachuo, nikech bang' chuoyo to nitie gima wageno. Ma nyochuno jonyuol bende nyopuonjo nyithindo ka ging'e ni bang' puonjogi to nitie gima gigeno. Ma nyochuno ma chuo nyokendo ka gin gi geno ni kere gibiro chung'. Ma nyochuno nyiri nyotedo ka ging'eyo ni kare bende biro dhi maber. Ma nyochuno chuo nyomanyo tich ka gigeno ni bang' yudo tijego to kere gibiro dhi maber, gige gibiro dhi sawa sawa. Ma nyomiyo ji mang'eny nyopidho chiaye mier ka gigeno ni bang' pidho chiaye go geno nitie. Ma nochuno joma ng'eny nyoyawo ohelni kong'eyo ni bang' yawo ohala geno nitie. To winji gima muma maler mar Jehova to wacho kawuono e duond Hosea matindo 8 matindo 7. Mumb Jehova wacho niya, Jo-Israel chuoyo yamo to gikayo mana kalausi. Muma wacho ni Jo-Israel chuoyo yamo. Tiende ni sama nyithindo nodhi manyo tich e bombe, to tije nokwamo, onge gima nodhi mbele, gichuoyo yamo. Tiende ni seche mane otim aruse madongo, to bang' arusego kwe koro ne onge, gichuoyo yamo, to gikayo kalausi. Geno kod kwe onge. Kendo gima nowach ne nyithindo ni in ema niduog ilos dalawa ka sama nilemo ne nyithindo kadhi e bombe. Kawuono onge kendo nyithindo go, go koko matek ka ginyiso minegi kaluo. Nyaka jonyuolgi ni mama ka nabiro e boma ka, aa nono gi lweta merwa, kawuono mawuoyo kod ni chunya gombo kata gima dang' aduog godo dala. Jo-Israel chuoyo yamo to kayo kalausi. Matiende geno koro onge, awuoyo kuom ng'ama onge geno. Ma kata nodhi motedo onge geno. Kata nokende onge geno. Kata noyawo ohala onge geno. Gima nade monene mbele ne en mana ywagruok kod muodo lak. Jo-Israel chuoyo yamo to kayo kalausi. Seche mane odhi odak kama nodake no nowe ni nitie kwe. Kawuono chuoyo yamo to kayo kalausi. Sama nodhi odonjo nyaka e ohala mane owacho no mane oolo nyaka loan. Mane onyiso jomoko ni miyauru loan. Ang'eyo gima adwa timo, an ang'eyo. Ohala mwadwa chako no jomoko nyocha ochake kata ata aneno ka an gi geno e ohala ni. Jo-Israel chuoyo yamo to kayo kalausi. Jehova chika mondo awuo kod ng'ato mawinjo wachni okinyi ma kawuono ni ni nitiere Yesu geno misango mano rembe ochwer e musalaba. Owacho niya, ujoma ogangre gi misike mapek, keluru misike go. En ye Yesu en ka gokinyi. Wadende sani kowacho niya, oromo nyakwar Jesse no. Mumba kona niya, kata ng'ato ne chwoyo yamo, okayo kalausi, wan kod Yesu geno. Mumba kona niya, e ndiko mar Luka 5 matindo 5 ma bende adhi somo kaka ondiki. Mumb Jehova wacho niya, adwa ywayo ng'ama ni kod yie kawacho ni kata nade atede dala moro ma geno onge maudi nodhi moromo kaka dhok madwa ni mondo mi orom gi yoka wigi. Nitie joma osetedo e mier aina go. Nitie yawuoyi bende mowuok e mier aina go. Nitie mama sama wuoyo kodi ni ma kata in e boma kama nade ma intie to giko kigo picha dalau tiyudo ka dalau kanyo nochuoye gi yamo to nokaye kalausi. Gima nade mawuok e majaber onge. Kata dhok ema pidhe mago lal nono. Kata tem gima nade mondo mi odhi olos e dalano mago norumo. Kawuono waluongo Yesu jaduok geno. En ka nyakwar Jesse. Mumba kona e Luka 5 matindo 5. Mumba Jehova wacho niya, Muma maler mar Jehova. To Simon nodwoke niya, Ruoth nende watiyo matek otieno tulu. Mana wuoyo kuom ng'at mosetemo. Osewuotho e dho kembni samoro tedo bende nosetemo. Noseduogo nyaka e kor gwenge osetemo. Ne gitemo otieno tulu osetemo. Kata mana ohala miwacho no osetemo. Kata mana olo loan miwacho no osetemo. Satemo oseolo loan to loan olwar piny. Jachien mar ndulme mako loan magogo piny nyaka gi gik manade manodhi olos godo. Kawuono wachungo Yesu jakondo mula. Simon Petro wacho ne japuonj niya, Osana ne watemo otieno tulu. Kata nabiro e gweng'ni, asebedo e gweng'ni higni mang'eny. Mbesena mane watedo godo, e cha nyithindgi koro dhi sikul. Adong' kaka nyiera kaka gik mogogo ngere e kor gweng'. Awuoyo kuom ng'at mokwamo molewo mane ochwoyo yamo to kayo kalausi. Simon ma Petro ma wuod Jona wacho niya, japuonj ne wan ka, otieno tulu ne wan ka, kata ne ji nindo wan ne ok wanyal nindo, kata ji ne mor wan ne waonge mor. Sama ji ne rwakre maber, japuonj ne wan ka otieno tulu. Gik minyalo rwak mabeyogo ne onge seche mane ji dhi e pati wan ne ok wanyal dhi. Gik mane wanyalo dhigo e patigo kwarwako ne onge. Wacho ne japuonj ni Simba ne wan ka otieno tulu. Kata nawuotho ka gi papers ma maga japuonj asewuotho ka otieno tulu. Kata nasebedo katemo ohala na ruodha asebedo ka an ka otieno tulu. Matiende ni ngimane duto. Kawuono wan kod Yesu geno. Kawuono wan kod Yesu duoko. Wan kod Yesu ng'at manyalo duoko ng'ato. Kama nade mane osetemo to pok oduoke. Wan kod Yesu duoko gokinyi sani. Muma kona niya, to Simon nodwoke niya, Ruoth, nende watiyo matek otieno tulu, to ne ok wamako gimoro. Kata ne minewa ne dwa wagonegi simbe dala, mane wakodegi ni mama, ero gimoro to uonge go, to an bende e boma kama anitiere ni, an mana gi lweta kama merwa nyagi nera. Simon wacho ni onge gima ne waseyudo. Yaye kata dak kama ng'ato nodhi onge gima oseyudo. Ber manade mane owacho nodhi romogo onge ok noyudo. Arus to notim ben nochur. Noluong ji mang'eny samoro nomielo nyege, samoro nomiel nyatie dero, nodhi onyiew lewni madongo. Moko nogo nyaka picha joma nade. To wacho notieno tulu to onge onge gima osebedo go geno onge. Kawuono waluongo Yesu geno. Ng'at mane ochiero Lazaro kanie bwo liel. En ka, japuonj ni ka, Yesu ka Jehova ni ka, Osana ma japaradiso ni ka, mar oikore mar reso ng'ama nade mokwamo momoke anete, momoke ura, manade ma ji nyiero, ng'ama nade ma kowuotho to lake nyiere. Simon wacho ni japuonj ne wan ka, otieno tulu ne wasetemo, nyathiwa ne wasewuotho godo, wasemanyo kode kuonde ma dang' oyudie resruok, wasetemo, duong' odog ni Nyasaye malich, duong' odog ni jakondo mula. Muma wacho niya, Simon nodwoke niya, Ruoth nende watiyo matek otieno tulu, to ne ok wamako gimoro. To ka in ema iwacho kamano, to wabiro chiko tonde. Ka japuonj ema owacho ni biro yudo gima nade, nying Yesu ja Nazareth, kata mana ich maremono, kata mana wichno ero, mosewuothoneno ero, kata kor miluongo ni kahera. Samoro awuoyo kod ng'ato ma tuoche ne ji ong'eyo e kor gweng', kata okalo kama nade, to ji ong'eyo. Sama ineno niya, ineno kinde ma koth chiegni ni, ma e kinde ma tuo ng'ane chiegni duoge, mano ji ong'eyo giwuoye. Kata sama idhi romo kodgi, ging'eyo ni nitie tuoni moro ma ka kinde moko koth chwe, tuono jaduogo kaka kinde ma chieng' rieny, bende in kod moro machielo. Ma emomiyo waluongo Yesu geno sani, ni kata obedo ni jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi, to wan kod Yesu geno kawuono. Simon owacho ni simba ka in emiwacho, Okew jaudi ratego simba ka in emiwacho ni mondo kawuono ni tinyalo res oda. Kiwacho kawuono, kiwacho, kiwacho nayudo tich to e papers naketo ka kiwacho nayudo nyathi to amulo iya kawuono kiwacho ni wiya ni rumo ma break mar tuo machanda ni imako sani japuonj ibiro mako. Mane Yesu mane oparo nyako mane iye ochwer higni 12 sama ne iyeno nowinjo ni Yesu osedonjo, sama nomako riak law Yesu to birege duto te mane oyawore e dende nolorore piyo. Mane nyakono ero Mumba kona niya, remo nochung' gi kanyo. Jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi. To Simon owacho niya, japuonj ka in emiwacho ni kawuono gima adwaro yudo tiyudo e nying Yesu ja Nazareth. Owacho ni japuonj ka in emiwacho in japuonj kiwacho kiwacho ni kawuono dalawa nying mar aracha manie dalawa nying mar dhier nying mar chong man dalawa kiwacho ni rumo kawuono to rumo. Duong' odog ni Ebeneza, duong' odog ni Nyasaye maduong', duong' odog ni Ruodh ngima, duong' odog ni Ebeneza. Muma wacho niya, maler mar Jehova. Muma wacho niya, eka ne gibolo tonde mi gimako reche mang'eny. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, kawuono ne dhi adhi ewi chongi. Wach ni Ruoth kawuono ne kuom yie kende. Adwa kawuono ni adwa ka okang' okang' mar yie, adwa dhi kod yie kendo gima nade maonge go tayudo kawuono. Simon obolo tol, owacho ni japuonj kine miwacho ni mondo ayud tayudo. Obed ich manade mane osemadhne fuagro ma samoro nosewuothne mosiang' i ng'ato kod wembe mane odhi olos orwak ng'ato nyaka e udi moko ma rotenge rotenge kimanyo mondo ng'ato oyudie kaka nyathi ma diywagi e odno pod notamore. To kawuono Muma wacho niya, simba ka inie miwacho japaradiso kiwacho tachako abolo tol kendo e nying Yesu ja Nazareth. Merwa geno pod nitie e nying Yesu ja Nazareth. Owadwa geno pod nitie e nying Yesu ja Nazareth. Nyaminwa pod geno nitie, jaduong' pod geno nitie, nyathi sikul geno pod nitie. Wating'o Yesu geno, wating'o Yesu geno. En ka nyakwar Jesse, ka en ema owacho ni sikul fees yudore, yudore kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Kowacho niya, noting'o dala moro malo, obiro ting'o kawuono jakondo mula. En ka achiel mar kero, agoni ni erokamano ruodh polo. Mumba kona niya, e Isaya 45, Muma maler mar Jehova wacho niya, tich mane Ruoth Nyasaye mane Nyasaye omiyo Kuros, mano in ema Jehova oikore mondo ochimi kod wach ratiro. Ruoth Nyasaye wacho ni Kuros niya, Ruoth maseyiero niya, in iwuon Jehova oyieri, kata obedo ni dalau nichwa yamo tikayo kalausi. Awuoyo e dala ma ji nochame nyaka kuon thing', ma seche mane ji nobire kata gweno ma dineg ne welo ne onge. Ang'eyo niya, samoro dalau kata nyiri mane ikende nosem monyisgi niya, ihedhori nang'o tibiro nyuomi ang'o? Ibiro nyuomi guogi ma gipidhogono. Kawuono wawacho niya, nitie Yesu geno, kata obedo ni jo-Israel chwoyo yamo kayo kalausi, wating'o Yesu geno okinyi ma kawuono ni en ka jatend lweny, en ka yaye Yesu no wacho ni joma ogangore gi misigo mapek, keluru misigo go. Yesu biro golo misigo okinyi ma kawuono ni, bed misigo mapek moseturo ng'ato. Sama ing'e ni misigo turo ng'ato, kata joma neni bende one adier ni ng'ane misigo turo. Yesu to wacho noikore mar kawuono ni mondo oyie misigo. Owuoyo Isaya 45 wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho ni Kuros ruoth moseyiero niya, asemako lweti ma korachwich. Ber ni anyuola ok nyal mako lweti, samoro osiepe bende noseringo. Joma nade mane usomogo be kawuono be ok odich kodi, samoro gikali gi motokni, kata kitem fwayo minyis jomoko ni neno ng'ane makalano, mano ne neno ga mana toka e klas. Kawuono in ema ineno tok gache kae cha koro dhi to Mumba kona niya, wating'o Yesu geno, wating'o Yesu duoko, wating'o jakondo mula. Muma wacho nosemako badi ma korachwichi kawuono ni ling' aling'a tol, bed abeda kod geno, ling' aling'a tol, dog adoga e wi chongi, wating'o Yesu geno. Muma wacho niya, asemako lweti ma korachwich mondo ilo ogendini manie nyimi gibed lwenje machal nade mochung' e nyim ng'ato, gibed wasigu machal nade mano niang' ne par ng'ato, mano niang' ne dalau, mano niang' ne dalani, mano niang' ne ohala, mano niang' ne dendi. Muma wacho ni kawuono ni asemako badi ma korachwich mondo ilo ogendini. Ogendini tiende niya, ok en gima tin, samoro gin gik ma ji oriwore monywako mondo mi kar ng'ato lanyre. Nying Yesu mondo kawuono wawacho niya, osemako badi ma korachwich, wadhi adhiya kodi kuom yie, wadhi adhiya kodi kuom geno. Wacho nosemako badi ma korachwich kawuono, kata onge ng'ama nyalo bako badi, Jehova to ng'eyi kod nyingeni duto, kata ne pok onyuoli japuonj nong'eyi, kata mamani ne pok omako ichni, sibuor nong'eyi. Jehova wacho niya, pod en kod yie ni pod inyalo, onge gima osekethore, pod inyalo, be pok odeko. Jehova pod nyalo reso ng'ato. Duong' odog ni jatend lweny. Erokamano Ebeneza. Wacho niya, asemako lweti ma korachwich mondo ilo ogendini manie nyimi kendo iketho teko mag ruodhi, mondo iketh teko mag ruodhi mi yaw dhorangeye gi dhoudi ma onge kata achiel manodong' kochiegi. Matiende niya, gima nade manolor, onge manodong' kolorore, ohala manokethore, Jehova biro chungo malo. Nyithindo mane wiyegi kethore ma kochopo e klas moro to ng'ere ni klasno nyaka giwe e sikul. Moko nomako iye klesego, kanyo noketie roadblock matek ma ka gigik kanyo to kaka ng'ane ne mare otimore e kaka ng'ane be mare timore. Ka moko nowe e klasni ni njaga kod changa gi gik manade ne gimadho e klasno, ka moro be chako chopo kanyo mane mochako kwame e nying Yesu ja Nazareth. Wawacho nosemak badi ma korachwich kendo ibiro ketho teko mag ruodhi kod dhoudi manolor matek e nying Yesu ja Nazareth. Kawuono wakendo Yesu lwanda mar jogedo, ng'ama nade moyie kuom lwanda. Yesu nobiro siro ng'ato. Ing'eyo gimomiyo wacho ni wan kod yie ni Yesu nyalo. Mumba kona niya, Mumba kona niya, kawuono ni tinende ni e Jeremia 32 matindo 27 mwadhi tiekogo ndiko mwadhi tiekogo andika kawuono. Mumba kona niya, agoni erokamano Ebeneza. Ber manade Nyasaye maklo. Duong' odog ni Jehova Jireh. Ing'eyo gimomiyo wacho ni kata obedo ni jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi. Matiende ni jo-Israel obedo gima onge geno. Awuoyo kod ng'ama onge geno. Gik matimore ne kong'iyo to ok chalne. Bi kata ka nosomo to ok nong'eyo ni nochal kama kaka koro chal ni. E seche ma notimo arus ok nong'eyo ni chieng' moro nochopi machal kama. E seche ma noyudo tich ok nong'eyo ni en ema kawuono gope doluwe kama. E seche ma noolo loan nok ong'eyo ni gigo nonyumre ma kawuono idaye to gimochulgo onge. Duong' odog ni Ebeneza. Mumba kona niya, ibiro mak badi ma korachwich. Mano Jehova mosingo. Jeremia 32 27 wacho niya, maler mar Jehova an e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto, mano Jehova Nisi. Ok en Nyasach joka kende, ni to ito weyi oko nobagwa i. An e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto, kendo onge gima nyalo tama timo. Mano kende modhi lame kodi. Onge gima tamo Jehova timo. En ang'o ma nosetemgo Jehova motame timo? Waluongo ng'ama nade ma tuochene nosetem motamore? Anwoyo gimondiki. Anwoyo gimondiki. Jeremia 32 matindo 27. Maler mar Jehova wacho niya, An e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto. Matiende niya, kata in mineno in kod chandruokni, ma en Nyasachi. Iluonge ni Jehova El Gibo. Yahweh Nisi. En Nyasachi. Kawuono ne kilwar e wi chongi kuom yie. En Nyasach ji duto. Kilwar kuom gima nade matimore e odi. En Nyasach ji duto. Kilwar kuom ohandi makethore. Wacho ni en Nyasach ji duto. Kilwar kuom gima nade mosetemgo osiptende. Ma samoro nosemanyne godo jomoko e bathe koni. Ma mago bende nosetamre to e Jehova oyie. Ni en Nyasach ji duto bi abiya. En Nyasach ji duto lwar alwara e wi chongi. En Nyasach ji duto bi abiya kawuono. En Nyasach ji duto bi abiya. En ka mondo ores ng'ama nade moyie bi abiya. En Jehova Nisi El Gibo Yahweh en ka. Jehova no manoreso jo-Israel kawuok e piny Misri owacho ni en Nyasach ji duto. Ng'ama nade mokwame jela e anete momoko ma kata go koko to joma nyalo rese onge. Joma noketo geno kuomgi mago noseweye. Udong' Nyamasi en kende ng'at achiel jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi. Mumba kona ni en Nyasach ji duto te. Bi abiya kawuono ni pok odeko mondo ng'ato oyud resruok e nyim Jehova Nisi gokinyi. Wacho ni en Nyasach ji duto te. Lwar alwara wi chongi kawuono ni. Wacho ni Jehova kaka in Nyasach ji duto. Abe kawuono timna kuom gima nade mosebedo kokwamo oda ni. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo. Jehova parie miyoni. Osana parie nyathi sikulni. Parie jaduong' ni Ebeneza. Winjie lemone kawuono ni. Duong' odogni nikech ibiro chung' kod jogi. Tekoni malich osir gi Ebeneza mar polo. To mara kuom nying Yesu. Amen. Jora mag wuora, jodalawa mageno, an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Gorongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo 0707 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.